Kawadhi nyime ji adek moting'o owete ariyo Longton Jamil gi owadgi Aslam Longton kod jakend ratiro oganda Bob Njagi yudore kawuono e tong' mar kaunti ma Nairobi kod Kiambu. Mae biro kata doko ni obila osedagi wach ndhiyo ji adekgo. Wach mane oketo mane en ogai mar obila mako joloka matek ka koro Cleophas Oluoch miyowa ler mathoth. Okinyi ma kawuono anyuola mag owete ariyo kod jaked ratich oganda achiel oyudo thuolo mar buonjo tok yudo jaheragi kangima. Ji adekgo ne olal tarik 19 dwe mokalo saa 8 odiechieng' tok ng'anyo mane obagi pacho kae mar 8 kendo yangore ni otieno ma piny orugodo kawuono ne oyudgi ka owegi e tong' ma kaunti ma Kiambu kod ma Nairobi. Owete ariyo Longton Jamil kod owadgi Aslam Longton ne oyudore gachie ka Bob Njagi to ne oyudore aluora ma Tigoni e kaunti ma Kiambu. Ne en mor makende ne anyuolagi. Owete ariyogo onyiso mor margi tok bedo thuolo. Majina naitwa Longton Jamil Hashim. Majina naitwa Aslam Longton. Nashukuru wa Kenya kwa kusimama na sisi. Tumeachiliwa kwa mkia asubuhi hii. Tumetupwa kwa kichaka. Na mimi nawashukuru wa Kenya watu waliosimama na sisi. Tumeweza kuachiliwa leo usiku kwa mkia leo sehemu ya Gashie kwa kichaka, na tukatembea hadi tukapata estate moja. Hapo ndio tukaomba mahali tukachaji simu, tumewachiliwa na tuko hai. Tunashukuru Mungu na mengi tutaongea kupitia kwa President Law Society of Kenya. Kaluwore gi wuon jaked ratich oganda Bob Njagi, oyango ni en ne oseweyo wechego duto e lwet Nyasaye. Tigoni police station very late at night, but he has been picked by one of his brothers, and he is still somewhere in Nairobi where I made it myself. It is like a big stone removed from your back. We had left the matter to God because we had tried everything possible within our abilities. Most of the people we trusted, like our friends, had abandoned us, and we are just saying God is wonderful because we reached a level we said we are leaving this matter to God, and we have been down on our knees praying. Motelo e dweni mar 9, ogai mar LSK Faith Odhiambo ne ochopo e doho kendo ne okwedo mokalo rem chopo e doho mane en kinde mokalo ogai mar obila yor kojolo Gilbert Masengeli kane itudo obila kod lal mar rowere adekgo. My Lord, to date they have come before you to make fun of this honorable court by coming to report that the IG is doing other duties. There are more important things than the lives of Kenyans. Riwruoge kod oganda mamoko bende osechiwo ywak margi kotenore gi lal mar ji adekgo. We have to demand first and foremost that the 3 men are produced back to their families. Nyoro tok ogai manyien mar obila Douglas Kanja Chamamuma, jatatije bad migao mar okwach kich Amin Mohamed ne oyango ni onge ng'ata ma obila osendhiyo kata loro ne tok chik. The National Police Service is not involved in any case of abduction. Our duty and responsibility is to make sure that whoever is involved in abduction is apprehended and taken to court. Sani koro en rito mar winjo sigandgi kaka ne omakgi kendo kama ne gintiere.